opposition mar Nairobi County Assembly jo Azimio thoth. To ka jo Azimio thoth nyaka otim gik moko ariyo. Sakaja nyaka bed ni olombre gi jo County Assembly ma Nairobi mondo deliver, mondo weche mono chalo kaka thicho ji oko kata impeachment onge. Mar ariyo nyaka olombre gi sirkal mabobedo ma national government mondo omiye tich mayot. Nikech kowuok auka no thiro koni to obedo gi tich matek. Jo MCS go to gin jok mok nindi. Ka giwuok kodi gi tung mosuo ni no kinyal wakonya bedo kodi gava to kumitero gionge. By the time medhi Senate iyudo ka weche osebedo marach makane dhi koro do ni koro dwa pengo isebedo impeached. Koro ini bedo ng'ama bedo timo gimilo ni political management mar county. In weche mag dongruok mag county onge. In koro chalo ng'ama nindo to buoke ni to ng'ato bentie ng'ama inya koni. Ni to be impeachment obedo saadi. Ere kaka luongo MCA ni mondo konya. Koro nyako bed motang'. Machielo wach mar Rigathi mar wacho ni osiro duono aparo ni en gima waluongo gi dho ngere ni premature. Nikech kado jatelo mariek nyaka bed piny gi legal advisors ge. Gini koko yier sani. Nitiere gik maleng' moko nyal ng'eyo. Manyalo nyise ni gini oyier kama to be en duoko mochomore adieri. Kes nowacho nitiere forms 7 polling stations 7 ma pok oyudi nyaka sani e Nairobi County. To polling stations 7 chik dwaro ni polling stations te kes duoko mar polling station e duoko mogik. Koro chik dwaro ni every polling station kapok duoko nyaka ging'i ni gin adi. Ok inyalo wacho ni kwanene ni kata mago biro ni to pod ok nyal romo. Iting'e nade to pok inenogi. Koro Rigathi beno onego bed ni obedo gi thuolo matin gi mar advisors ge mondo kapok o concede. Well, conceding en gima ber nikech seche moko idwaro ni ji odhi mbele tijegi, but nitiere joherane ma be o disappoint. Mano onego bed ni pod ne dwaro mani obed governor. Koro seche mowacho kamano ong'iyo ni onge doubt moro amora e that way koko nyalo concede because gino pok atakawo mana pok atakawo sa 1 hour, isn't it? Pok okalo kata sa achiel. Gima tiere koso timo pi ahinya. Otimo pi ahinya. Actually it's very premature. Pok osomo kata those forms. Jogo nyalo wacho ni samoro un kaka okinde ok uyud thuolo madhi kode do. Unyalo ng'iye ka thuolo machielo mawala moro manya bedo nokalo. Yeah. Then gimoro motimo pi ahinya koso nego kawo thuolo moro mar. Nego kawo thuolo. Actually let me tell you, mondo abed frank kodi, Rigathi ok en a politician. En administrator. Ose perform kuonde maber. To Sakaja is a politician. Ko ng'amo dhoge to kowuoyo to wach mowacho direct kata ok idware timo yie kode. Koro nitiere mistakes mosetimo mang'eny ma one of them. Rigathi achiel ni nonego bedo governor. Ineno ko ogwe tayo piyo mowe Sonko. Sani Kananu de kom ma Kananu nitie ni ema Rigathi dobedo ka governor ma Nairobi. To norengo piyo. Sani be osechako rengo ni o concede to pok kata odiochieng' achiel oromo. Koro otimo gima wich kuot ne johera mage kendo inyo dhano mathoth. Donjo moko nyalo bedo ni dwaro mana gini mondo rumo piyo piyo be kipa chien mane kotere kod Rigathi go bade piny piyo kama iwacho kata boda sa achiel teno wacho ni an gini orumo erokamano ahinya jok manosira lwedo kendo chiwo puoch gi pak ne Johnson Sakaja. Siasa be mit mana ka ywaruok kama nitie ywaye koni ka but aparo ni Rigathi en ng'at moro ochwere. Aparo ni oweyo weche piyo nikech kaka iwinjo wakili wacho ni ne en ng'at makoro sani ne made be obedo governor mane wuok as an administrator I mean nikech en ng'ama osetiyo different places tinwang'o ka o excel maber. Nyiso ni onyalo bedo ng'at moro ma jatich maber. To an kaka be mako dhoga nikech isoma ka sani ka nyini wuoyo ni ng'ani ose concede ne ok I expect no dhi concede. No winjo bed ni orito mondi nikech wanwang'o ka e region mar Nairobi kaka ne weche liekore kata mane Central gi kuonde mamoko ne nitiere issues mang'eny ma inwang'o ni form moro gima form 34A wacho pogore gima form 34B wacho tinwang'o ka nitie kuonde mang'eny bende mano med kura ne jomoko to jomoko bende igolo. Kian naneno ni kata en ne ok owinjo bed no concede piyo nikech ji 500,000 mago jomohinyore nikech ng'eni samo yombi ti feel ni samoro there might be a hope in the courts. Koro kiwacho ni oyombi Rigathi na koro warit ka wanyalo dhi e court. To ka Rigathi ne mosewuok e dakika 40 mosewacho kaka en koro yie
oinyo joma ng'eny. An kian mana kaka wakili wacho no winjo bed ni orito monde nikech samoro no yombi mana e yo ma ok owinjo yombi. Samoro ko kidhi realize ni nitie kura mang'eny mane onego bed magi mano kawo med kacha nikech kineno jomoko no chako mao imayo max moko ni medo gi 10,000 ichaki dugi no ko duogi gi piny gi 10,000 ing'ere kata mari bende no mai moko gi 15,000 to chako med ng'ato to inti second seed. It is very prematurely. My take. Mana kamano nyako Ramogi jwang wadhi achiel kachiel nyaka Bomas of Kenya kuma tudre kod jafwambo marwa mantiere kanyo nowacho ni waringo wadhi ka gi kacha mondo rang gigo matimore mana e Ramogi TV kendo gigo matimore bende kuonde mopogore opogore e piny Kenya. Wadhi achiel kachiel nyaka nyawadwa Lydia Ukeyo ka entiere mano Bomas of Kenya. Lydia, ukinyi ma kawuono untiere yo machalo nade, uchiewo nade, iwacho ni ubedo kacha ka unwang'wa ka untiere Bomas of Kenya kanyo kotene kod duoko mosebedo ka donjo achiel kachiel. Inyalo mana konowa ni nyaka sani Lydia weche ochopo kanye, duoko bende donjo to agents wacho nang'o, to jogo mobiro gi ombulu wacho ni form ma 34A mopogore opogore gi 34B ka gin bende chenro gi dhi e yo machalo nade. Lydia, konwane kaka chal mar wachen. Oyawre nyakle ufasa winje makare achiel kachiel ko log tich madul matao yire pacho ka IBC mano kanyo Bomas of Kenya kama bende pod chenro dhi mana nyime kake wacho no en chenro mabet yuare matin ka geno ni kapoda form 34A pod med chor ka kindi med chwalgi ka bende odhiambo manyoro no winjo ka jakom mar IBC Wafula Chebukati no nyiso apisas mago returning officers mondo nikech lai mabor mane gipango mondo koro gichwal manotesego ire kaka jakom mar dulo matao yire pacho ka IBC mondo gimi otesego mondo gimany kaka giwuok gidhi e miech gidog dala nikech ne gisebedo kanyo kuom ndalo adek math kron dhi dala 4 ka onge wuok kuom mano chieng' manyoro no kanyo kinyiso gi mondo gichwal otesego mag form 34A ne jakom mar IBC Wafula Chebukati. Kama chielo Cleophas otieno manyoro no aneno katungni nodwa bede yie katungni bende kuom kwetare mag siasa hinya mago ma Kenya Kwanza kachiel gi Azimio la Umoja One Kenya Alliance ka bende ne gichikni ni ntiere mipango moko kata mana chenro moko mag neno ni ombulu ok kwane yo makare utesego ntie moko mane giwacho ni no okel mane ok ni kare mago mabende ne ok ogo ikugno gi agents mago mag kuonde gombulu. Kata kamano ne en chochni ne en tungni mano miyo weche odwa dhi ma okare. Kata kamano ne ochuno ma apisas magarita kwe no medi kendo king'iyo kasa ni ntiere mago mabende ideo ni GSU kata majoni ne ok gin ka odiochieng' manyoro. Kata kamano nikech tungi mano obedo no chuno mondo mi omeda arita mar kwe ka bende sani koro apisas mag majoni gin thothgi makoro pongo ka Cleophas ka bende ma en ranyisi ni te mondo orida arita mondo mi chenro ni mar kwano forms mago mag 34A mondo ng'e ni gin kare chenro ni mondo mi orure nikech en ye gima koro keto jo Kenya girito mondo mi gibigine ne giyudo lendo moya kuom jakom mar IBC Wafula Chebukati mano mar jatenda piny Kenya. Bende kaka nyisi ne nitiere chochni otieno no e kind kwethario mag siasa kumano no ochuno mondo gol thothgi oko king'iyo kombe mantiere e ka thothgi sani nono ka bende chuny diero tir kama bende apisas mag IBC kachiel kod returning officers bede kanye makoro ntiere ji kaluwore ni ne kaluwore gi chochni no ochuno mondo gigol jo siasa moko e ka kendo e seche gi thothgi no osewuok kendo gidong mana matin achiel kachiel bende mondo misani koridonj kanya bedegi gino bende nyiso ni oyieni mo ndonj ka hinya jofwambo kachiel gi ajochung kata agents mag jogo mabende jolar kom tenda piny Kenya. Nyakseche gi Cleophas waseyudo duoko kata mosebedo moseng'imo ne ni gin kare mag 34As mag moya e kunde chung od bura 142 kumano pod warito moloyo 119 mabende pod warito mondo mi ang'ne kel ka gi apisas mago mane ochung ne weche mag yiero par ni ma ndalo marabich nyaka noganda jo Kenya ugo kom mane dhiedebe kendo kane gidwaro mondo giyier jotelo go machuny gidwaro jotelo magidwaro ni mondo otagi kata kamano bende ma en chenro koro mana mar yango jatend piny Kenya ka bende duoko moko counties kod kuonde chung bura mago timedo landi kama mama jatend piny Kenya irito mana mondo lande gi jakomni mar IBC Wafula Chebukati thuolo ni Cleophas pod wago wang'wa mondo wang'iye ni to gin ang'o gini ma ang'ne
timo. Odiochieng' ma kawuono onge lendo moro amora mosegol gi jakom mar IBC Wafula Chebukati kaluwore ni lendo mogik mane ogolo mana ei otieno saa 8:09 kocha mane olande constituency kata kuonde chung' od bura moko 20-40 ka bende nyaka sechegi onge lendo moro amora mosewuok. Kata kamano wago tach ka mondo mi ang' wanyisu ni to ginang'o gini ma ang' ne wachi ponono ni ang' gichungo kendo gigolo lendo moro amora ne jofwambo kendo ne jopiny Kenya. Cleophas, nyaka sechegi ka in gi penjo. Lydia, okay, okakora biro mana iri kanyo. Nitiere agent mopogore mag jochung', mago jogo manaro komten piny Kenya. Mane wach kacha ni jogo madong, gin mana mago agent madongo, kachel koda jalup gi mantiere kacha. Jo siasa mamoko mantiere kanyo, jo era mane ni kacha mag siro lwedo, jochung' mopogore. Nyaka sani, ng'ur margi ne gin mage, ka nyaka sani, ne giwacho kanyo ni ne oyiene jok mage, jogo man mana gi pass miwacho kanyo ni gino ma yienegi mondo mi gidonji Bomas kacha ema ne yienegi mondo gidonji. Nyaka sani arita kwe chalo nade to ginang'o gini ma girango mopogore kod baji mongo kanyo ma yieni mondo ibede Bomas kanyo mopogore makoro dhi wacho ni ng'ama kama onego bedi, ng'ama kama ok onego bedi. Arita kwe okete yo machalo nade kote kod jogo mineno ni ochopo kanyo Bomas of Kenya mondo lu chenro go mag kwano ombulu. Cleophas, mana kaka nyisi kita kwe okete yo makare kaluwore ni no abedo manago pisas mago mabende ni lewni mambulu bang'e no aneno mago majoni marwako lewni go malalum kabende no chopo ka mondo mi gineni arita kwe omedre kaluwore gi tulo go mabende no sebedo kanenre e Bomas of Kenya. Kata kamano Cleophas, kiwuoko kwe gate mokwongo oken mana pass kata mana agino mabende mi thuolo madonje iye ka kende nyaka chiwo ID ni mano kanyo kitambulisho manyiso ni in e wuona gino bende yeni ne won pass no ka bende kisechiwo kitambulisho no Cleophas ipenji nyaka namba ni mar kitambulisho ka bende ng'eye gi wi mana chiel kuom wechego bende gitimo maneno ni ng'ama kare kata wuona pass no emodonjo e Bomas of Kenya. Na chiel kuom gigo bende gitimo mana timo mondo ginena rita kwe ojimbore e iye ka kama chielo kendi ni penjo kotudre kod gino bende ne kelo chochni nange chichni nitiere teste moko mane soyo mani kelo gi kweth machielo mar siasa bende ne ginoko tese mabende ne okogo e lwedo gi agents moko bende ne wacho ni nitiere jotelo mane donjo so tese moko kuonde moko winjore ka mondo mi gidonj kodgi ka bang'e giketi kendo gimigi agents. Kata kamano ineno kamano no miyo ka mondo idonje gate kanyo nyaka muli macheki mangi ka bende tingo gimoro amora bende dekel chochni ne chendo ni mar kweno Cleophas. Erokamano ahinya Lydia Okeyo kuom report ma kamano waringo kendo duogi iri kinde mamoko ka wayudo lendo kowuok kuom jakomno matayo yiero e pacho kamano Wafula Chebukati. Lydia Okeyo kantiere Bomas of Kenya kanyo wawinjo weche mopogore mantiere kacha oganda pod nitie kendo kapod wadhi nyime kar kaka watiekre gi Lydia okinyi ma kawuono wadhi mana rango ni yiero matimore wang'ne ka warango gigo matimore Bomas kacha kaka omiyo waler agents ma kamagi oket tenge mago ma donjo kacha mana jo siasa nyaka sani gionge gi thuolo moro amora mar bedo iye kacha. Wacho ni mana jogo mopuodhi ema bedo kacha. Loko chike ma kamagi kendo keto oganda obed koda winjruok e kinde ma oganda ochomo kama girito duoko kowuok kuom IBC en gima chalo nade kacha kodi kata duogir beki. Chik wacho ni agents kata to gi deputy kata jok masiro agents onego bed ni bedo kanyo wan gi jok miluongo ni accredited election observers to gi candidates maggi. Koro jogo te onego bed ni bedo kanyo. Gima kelo chandruok e Bomas from experience mara any the process mara accreditation no kata chiwo barupe ma konyi mondo donje e kanyo okawo muda mathoth case John agents gi dhuluma ting en ng'a miluongo ni janeno en seche ma gik moko timore kanyo en monyalo wacho ni ma wapuodho maber kata marach. Koro seche ma agent tam donjo kanyo ikia ni torochni mani manitiere ok inyal detect because nitiere gik maliekore ni forms moko osebedo ka biro kanyo ma ok opogore. To koro agents kantie kanyo en wang' candidates manyalo golo ywak ni gima timore madhi nyime ni okalo chek. Koro IBC ok osebedo gi system maber e weche mag puodho agents. Gikawo time kendo process no dogero wacho ni it is very bureaucratic. Idhi koni inyisi ni idhi dogi on paper koni. By the time iduoko koni iyudo ka time osedhi kata saa osedhi in kore kia ni ji ogi kanye to gik mokwano go be gin gik ma owinjore monego bed ni kwano.
Gigote mantiere Beki iwinjo kaka chenro go pogoro pogo nya bedo na achiel kuom jogo mantiere Bomas mano kiroko koso aun kanyi kinde mani kiro ji oko nitie jogo mantiere duond bucha kata roge siasa ma opogore an alima matin to kendo achaka wuok kapok oriembe ji kapok oriemba tapani riembo ni owuok nikech koro kaka injo ka wakili wacho nitie jomonego bed kanyo to oko ka ji akalam to nineno ka koro iye kacha gotieno koro jotele mane gore nikech nofweny ni nitiere kare weche ma obedoga mane liekore ne nitiere gik moko matimore majienglo mar nineno videos mang'eny jomoko biro gi gik moko nego bed kanyo e yo manyiso ni nyaka bed ni nitiere miriambo moro madhi mbele. Koro aparo ni lweny mobedo kanyo matin ne momiyo koro ok gidwar jok moko nego bed kanyo nikech nitie nyaka jotelo mane ni kanyo ma bende ok onego bed kanyo to nobedo kanyo nikech gik mane ochako liekore. Nitiere weche mang'eny mane timo to ndalo moko machien gi te kawago kura ne ok wang'eyo, aparo ni ne pok wang'eyo ni kura ikwalo nang'o to nikech awacho ni korwa koni ne osebedo ni we believe ni it is credible, transparent. Koro nwabedo abeda ni kura jaduong' yudoga kura maler manitie mago pok noyombega. Koro nwadhi wabedo abeda mawaling' ni gini to ok nwang'e ni wadil gi joma chalo nade. Aparo ni chochni mosebedo iye kanyo to koro sami golo jomoko oko mondo ang' nwang'e nikech nitie jowa manofwenyo agent ne onge manofwenyo ni ne nitie kaka miyo cha kelo gik moko ma ok beyo iye ka agent ne ok oneno to ne jogwa gi ema noneno nikech koro wan gi mwawacho ni gini koro wawene aweya Nyasaye nikech ka sa Nyasaye ochopo gik moko nyaka timre kaka timore nikech koro gima wang'eyo kaka ni winjo ka miyo mar namba 2 cha wacho ni gin already giseng'e the position mar kuma piny ochome. Wabeduru bedo mos gin gigore agoya malo kuno to wan to piny ka wamed bedo mos kendo wabed patient ka wang'eyo ni gini to duogo dala. Mane gima nyalo wacho. Mana kamano wakili iye ni nitie jok moko ma timbegi bedo manjore mantiere e iye kanyo ma ka ogol jok mamoko manya bedo wang' mathoth nyalo bedo ni nitiere ng'ukni moro amora manyalo bedo e wechegi mag kwano ombulu koso wabedo abeda gi yie ni IEBC dhi timo gini e yo makare. Yie nitiere to sama yie bedo to ng'e ni nyaka gimilo ni action nyaka tim. Kibedo beda gi yie wadwaro mabed gi yie matut mok mathany but kata yie process no ningo bed ni en process maber maonge doubt kata to mora nitiere videos ma circulate mbui mane ng'ato ogwenyo form ni machalo kama ogolo ma oningo bed form 30 especially form 34 eno kanyo mikwalo mbulu because chik wacho ni results ma polling station e final. Koro ng'ato nyalo wacho ka ng'ato oyudo kata 400 station te imiye kata mana 40 zero cha ogol odong' gi 40 to ng'at mano oyudo kata mana 50 indiko ne zero bedo 500 then seche midhi tilo ka ng'ano yombe constituency to nok onego bed no yombe. Koro kaka obedo gi kwe gi yie vigilance be nyaka bedi pod nyaka wamor wang'wa mondo wang'e ni gima dhi mbele be en ratich dhano kes ing'e ni en gima let ni yiero bedo bang' higni 5. Koro imagine ni higni 5 isebedo kirito gi sironyo mandalo moko anano ka wacho ni 30 days midhi nyaka makoro chako kwano sa mi yod ni koro chopo mi riedo seche moko ni mondo sa 12 iwuok godhiambo then yudo ni ratich yok omiyi ng'ama chielo mane okogone kura emilando makuong're emuma ni odhi bedo ker to jopiny ok oyiere nikech one of the rights, a bill of rights e katiba en political rights. To political rights wacho ni seche moyiere miwacho ni maling'ling seche migo kura oningo bed ni voice ni kara mana duondi oningo bed ni county iye kacha. Koro wamedo mana gone jowa erokamano joma ni e kanyo ka gifwenyo kes ok nyalo angia gino ka ji jok manie e Bomas gin joma thoth kabisa. Ok nyalo mana hangi ni ine miwacho ni ok itim weche mabeyo to ji thoth ka tiene ni nitiere gimoro ma ongelo moko kanyo mitimo ma goli bedo popogore gi jok mane kanyo. Koro wabedo abeda gi muolo mana ka osiepo Beki wacho ni to jowa mapiny be ng'eny joma neno kata mana gwenge mopogore waore auyo mondo seche ma koro kang'no yier
to wanane ni koro ng'amolande, mano is the final results. To final results wang'eyo ni sheria kata mana chiko yienwa ni nitie kuma inyalo chwale kendo kiwacho ni nitie ng'ur moro moko winjore maber. Kowacho ni umoro wang'u ka nitie Bomas kacha mondo mi jogi kik tim weche magalagala. Kasa ni koro goli umore ka un kanyo. Ka un oko bende un gi teko mar moro wang'u ma jogi neu. Nikech nyaka sani to un mana jogo manoko. Kaka be kigeni gin jok mantiere oko. Gionge gin mana jogo mantiere mana oko ka. Nitiere jok ma nie kanyo kata an achiel kuomgi ka kata dhi kucho as the chief agent mar Raila e constituency. Oyiena deputy na bo yiene. Koro kwa aka to wadhi kucho. Kwa mimi neno dhano nitiere ye kacha already. Kata mana wabunge be nitiere kanyo ma ng'iyo gik matimore. Jok mino nigi budgets go. Mago jok mopuodhi ni ng'iyo gik matimore kanyo. Do IBC camera be nitiere kacha. Actually videos ma circulate nitiere gimilo ni CCTV. Mano ng'iyo jomoko mane gwenyo tese. Mago be is one of them. Koro nitiere lony mamalo mang'iyo gima timore kanyo. Mogik en weche mag gimiluongo ni verification. Ing'eni collation mag results go kikawo gi ting'iyo ni polling station ni be gichalre e form 34A, be gichalre gi summary mokete form 34B. To seche mi sign kes kaka an kana puonjo agents ga na iso gi ni agents nigi ratiro kata right ne mar chuo koke kata tamore chuo koke, nyinge to nyaka ndiki. Baro nyalo tamore chuo koke kowacho ni an ok ayie gima timore kama nikech maybe naneno ka nitie voter bribery line kata nitiere tulo manotem kata ogweny kata jomoko wacho ni presiding officer ne temo influence kata iso ng'aro ni goch ne ng'ama kama. To bende nyako bed gi neno moromo ni gima natimo kamae en atamra go koka kata chuo koka form ma kamae nikech mae gima entiere kod neno manyanyiso ni nitiere mibadhi mano neno e line kama ni goyo mbulu kata gigo manotimore mane bedo nchocho yier. Nyako bed gi neno kaka otamore kosi nyalo tame. Ok nyal tame. Ing'eni wan gi lony mararie sani kata mane court kidhie wan gi gimiluongo ni electronic evidence. To gintie kaka kawo chiko yieni kata mana go picha kata mana kawo video to evidence no nitiere kaka itere okada wacho mathoth ahinya ma inyalo tii godo kanyo mar wacho ni gimoro timo. To wach mar chuoko en gima oyieni tamruok kata inyalo chuokoki. Nyingi to nyaka ndik kanyo. Mar adek en ni oyiene agent ratiro mare ni form go nitiere original malo kaso nitiere carbon copies mang'eny luwore gi agents adi. Koro every agent en ratich agent mar miye form no. Mamalo IBC yiecho mano mar presiding officer station. Nitiere migo e dhot. Koro mamalo ni presiding officer tero tallying center ma constituency. Machielo mag carbon papers gi. Koro ipogo agents case every candidate oyiene bedo gi agents. Ema ni IBC seche moko be ketho chik. Case gine monego bed ni gitimo tido ni polling station iwacho ni agent achiel mar party ni ka in ODM ni candidates tere mag ODM ok onego bed kamano. Actually no the training mowacho ni en ratich every candidate mondo bed gi agent mare. Ibed ni ja ODM to in senator nyaka ibed ka en man seche moko ka klese gi kako losi ka police stations gitin ga en gimo madundo ma seche moko kata mana agents aboro ok nyal romo. Emomiyo neno ka gin gi shortcut. Koro seche ma watemo verification mag results gi emang'iyo ni form 34A ni seche ma agent no sign wan gi miluongo ni registered voters. A polling station ma registered voters gin ji 400 kata jogo ombulu 400. Onge kaka ng'amulocho nyalo bedo gi 401. Achiel ni wakanye. Ok onya bedo mamalo ne jogo ombulu. Mar ariyo, for the first time IBC no print ballot papers marom. Kes chik wacho ni polling station ka polling station ok nya bedo gi jogo ombulu moloyo 700. Koro ne ging'iyo ni ka station en ji 650 to ombulu ballot papers 650 kende. Ok en 650 gachiel kata 694 nyaka bed exact. Nikech mar accountability kata mana papers yeni ballot papers go ichodo gi kata mana books michodo gi nitiere miluongo ni 1 of 2
and 2 of 2. Ballot papers go gin gi serial numbers mag gi. Ming'iyo ni kendo presiding officer nyaka account for them ni watiyo gi marom kama koro mage gik ma ineno ka dhano timo Bomas mondo gi make sure ni ka returning officer obiro to mokwongo ni wan gi electronic transmission michwalo gi teknolojia mano tero mokwongo kata kapok ochako wuotho kowuok kata gwenge machalo kata Mandera gi Yiero to matimore Ramogi jang pichni mineno kanyo bende achiel kachiel gigo man kanyo mano jatenda Azimio la Umoja One Kenya Alliance kentiere mano Karen kanyo ochopo nitiere jotelo mag dinde mopogore opogore mochopo kanyo wadhi winjo ni en romo mane madhi nyime e county ma Nairobi mane kar dak mare ma Karen kanyo mano Raila Odinga kochopo kanyo wacho ni mae thuolo mokwongo ma wanene are ne Yiero room ka ineno jotelo mamoko ni kanyo nitiere jatende jotije pacho kae mano Atuoli kachiel koda jaod bura ma oyiere county ma Nairobi mano Jalango kachiel koda machielo bende kama wantiere kar kanyo ni gin gi wantiere gi Gideon Moi ma bende nitiere kanyo koda Rita Kwe makare mantiere kanyo mano Karen bure Nairobi ka Komachielo bende nyakora Ramogi Jwang gigi duto waneno gi mana kae kendo nyaka sani wan gi jogo ma wanene thuolo mokwongo are ne Yiero ma kamano ochopi en kanyo gi jotelo mag dinde mopogore warito winjo ni odhi bedo e yo machalne are tarik 9 nyakora Ramogi Jwang are ne oluto ombulu mare mano Old Kibra Primary School kama ne ochopo kanyo koluto ombulu mare engwech mar laro kom ten piny Kenya kachiel koda kombe mamoko Kibra kanyo ji ne wuok karomgi neno kanyo mantiere koda Felix Oduor Kodhe mong'ere kaka Jalango makoro sani dhi bedo jaod bura ma Lang'ata mano dhi bedo kanyo od bura mar 13 Atuoli ni kanyo mochung' ne jotije kamachielo kanyo waneno jodito mag riwruok siasa ni mar Azimio ma bende nitiere kar kanyo wageno ni gidiro thuolo bende mara kono oganda ni ginang'o gini matimore Mwalimu Peter Orero bende nitiere kanyo jogo ma otene ka entiere kar kanyo iwacho ni mano Peter Orero ma bende nitiere tok Raila Odinga kanyo dokomno mara jaod bura ma Kibra ma bende nitiere e romo ma kamano madhi achiel kachiel Karen ni alamno idhi tim e yo machalo nade Sunkuli bende nitiere kanyo kinene mano jal mobedo machiegni ahinya kod Kalonzo Musyoka ka bende jodito mamoko mag Azimio nitiere kar kanyo nyakora Ramogi Jwang mago gidonjo mano wadhi neno ni gin gik mage matimore achiel kachiel jofwambo ni kanyo ineno kanyo ka gintiere kanyo Karen wadito neno ni alama kamano odhi bedo yo machalo nade en romo mar lamo koso en romo madhi bedo e yo machalo nade Bang' pichni mabiro ni kanyo wang'ono ni mana jomage mosechopo kar kanyo arita kwe ni e yo moro makare Gideon Moi ni kanyo mano jatend KANU kaka machielo wan kanyo koda Raila Odinga mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance ma bende laro kom ten piny Kenya en alam koso en romo machalo nade kanyo kanyo jogo machopo kanyo Jalas nitiere kanyo ka nitiere Karen kachiel koda Francis Atuoli iwacho ni kombe mamoko jogo mosechopo kar kanyo gin jok mage ma osechopo e romo ma kamano ka wan kato gi Mwalimu Peter Orero bende mano yudo komno mara od bura ma Kibra ka gintiere kanyo koro Ramogi Jwang romo ma kama biro mana thuolo machuok ma kanyo Gideon Moi ne koso ma ok oyudo kom mar Senate county ma Baringo mano e wach mantiere kanyo ka kamachielo bende ikonwa kanyo jafwambo marwa mantiere kar romo ma
wacho ni mano Karen mantiere bu Nairobi kae wacho ni ochopo kanyo e kanisa no mar ACK mantiere Karen otene kanyo kod Francis Atwoli, Gideon Moi, Felix Oduor kod mongere kanyo kaka jalas mabende bedo jaod burano mano mantiere odhi bedo kanyo jaod burano Malang'ata entiere St Francis ACK mantiere e gwengego ma Karen nyakwara Ramogi Juang. Ineno kanyo jotelo mabuora chopo kanyo ka jofwambo nitiere kanyo ka gigoyo tach mar konowa matutni gik mage matimore. Igeno kanyo ni odhi chopo kanyo bende kod jalupne Martha Karua mabende igeno ni dhi chopo e romo ma kamano. En alam ma idhi bag kanyo koromo sani sabich mar okinyi kendo igeno ni oganda mantiere gwenge ma kamano dhi chopo mondo ochiw alam moro e yo makare. Jafwambo marwa kaka ineno kanyo Walter Nyambaga nitiere kanyo ogo tach kendo mar neno ni gik mage matimore achiel kachiel. Nyakwara Ramogi Juang ka wantiere Ramogi TV okinyi ma kawuono mar neno ni jofwambo wa e yo machalo nade. County ma Nairobi wantiere kanyo kod Walter Nyambaga. Alam ma kamano timore St Francis ACK ka en alam ma ibago kanyo igeno ni Raila Odinga Martha Karua dhi yudo thuolo bende mar chopo kanyo. Ka Raila Odinga osechopo kanyo kotene kanyo kod Francis Atwoli wantiere kanyo kod Mwalimu Peter Orero ma Kibra kachiel kod Jalango mano ma Lang'ata. Ineno kanyo jotelo mamoko bende ka gichopo wadhi medo mana kono gigo mathoth ma osebedo kanyo ka timore. Mano achiel kachiel madhi bedo kanyo ka warango mana kendo wago tarubin e kaunti ma Nairobi mano Karen kanyo ka alam ma kamano ang'o chako ka ng'en gi twak kod jofwambo ang'o yud thuolo mara timo kamano achiel kachiel. Kata kamano Nyambaga ka nitiere kaunti ma Nairobi ogo tach kanyo kendo kang' weche moka odonjo kendo kotene kod alam ma kamano wadhi yudo thuolo mara yudogi achiel kachiel. Nyakwara Ramogi Juang ma kod mathoth wantiere mana kae marango ni alam ma kamano kang'o chako wan kodi kendo wan wang'i kaka wasingo ni yare chakruok nyaka sani mar Ramogi TV ni wan kae kendo kama goe tach duto wadhi bedo kanyo ka wakelni wechego duto kaka wasebedo kanyo ka wakelo ni mana achiel kachiel e Ramogi TV. Nyakwara Ramogi Juang ne wan gi weche mamoko ma wadani mondo mi wadhi nyime ka watwak osekalo mana kanyo dakika maromo aboro bang' saa 5 mar okinyi. Wageno ni jodito moko mag Azimio dhi chopo kanyo Karen mano mano od lamo ma St Francis mondo wawinjane kaka weche dhi nyime kanyo ka gintiere kaunti no ma Nairobi. Martha Karua igeno ni dhi chopo kanyo kinde machok moramora ka wantiere kar kanyo. Wada tudore achiel kachiel kod jafwambo marwa mano mantiere county ma Nairobi Gatete Njoroge. Habari ya asubuhi na kufikia sasa shughuli ya uhesabu wa kura bado inaendelea katika mahali pa kuhesabu kura county ya Nairobi, ama shughuli iko vipi asubuhi ya leo Gatete? Good morning, Cleophas. Yes, as you have rightly put it, we are live from Kasarani Stadium. This was the main tallying center for Nairobi County. This is where the governor, the senator, and the woman representative have been. The results have been announced, and the winners declared from this particular tallying center. And now, what I can tell you, Cleophas, is that the leadership of Nairobi is now clear. We have a new governor in the city, and that is Johnson Sakaja, who garnered 699,392 votes, beating his closest rival, that was Polycarp Igathe, who was already conceded, and wished Sakaja well. Sakaja was here a few minutes ago, thanked the residents of Nairobi for voting him in, and he promised that he will work for everyone, even the side that did not support him. He has said that he is coming in as a fresh leader who will unite the Nairobi residents, who will work for all the Nairobi residents. And apart from Sakaja, who is the new governor in the city, we also have Edwin Sifuna, who is the Nairobi senator, and Edwin Sifuna garnered 716,876 votes.
Esther Passaris has been re-elected to her position as Nairobi Woman Representative, garnering 698,929 votes. And the completion of this exercise means that the Nairobi leadership is now clear, because we already have results for the MP position. We have 17 members of parliament who had already been elected, and so Cleophas, from this end, Nairobi, as the governor has put it, Governor Sakaja has put it, is that he is ready to work, and for now he is the governor-elect. He was here together with his deputy-elect Njoroge Mushiri, and them just calling on Nairobi residents to remain peaceful. As we know, the presidential results are yet to be announced, and so he, apart from him just thanking the Nairobi residents and promising to work with everyone in the city, he has also called upon the residents of Nairobi City to remain calm, to remain peaceful, even as we await for IEBC to declare the final presidential results. So, Cleophas, we have been camping here for the last 3 days. It has been a tiresome experience, but finally we now have the Nairobi leadership lineup, and it will be led by the Governor Johnson Sakaja, who has a number of other leaders now who will be in charge of the city. And for them now, it's for them to deliver, because they have been given that mandate by the people. Sakaja left here a few minutes ago. He went to church. He said he wants, first of all, to go to church and thank God, because it has not been an easy journey. He has been battling court cases over his degree and also a number of issues that he also spoke about while giving his speech when he received his certificate. But all in all, Cleophas, Nairobi has a new governor, and that is Johnson Sakaja and his deputy governor-elect Njoroge Mushiri. Gatete Njoroge, thanks so much for holding forth for Ramogi TV at Kasarani, and kindly bring us up to speed. According to the returning officer from Kasarani this morning, what we are meant to know is that there are some results that might be streaming in. Are we likely to get new figures for those who've been declared on various seats, be it MP for various polling stations or maybe other constituencies from Nairobi County? Are we expecting to have an increase, for example, for Sakaja from 699,392 to maybe a different figure, because some had not been declared yet from other constituencies or other polling stations? Gatete. Yes, Cleophas, there were issues in two constituencies, that is Tarehe and Mathare, and what the returning officer said is that in Mathare, in the governor race, they only received results from 183 out of 184 polling stations, and in the woman representative position, they received 182 out of 184 polling stations. Those are results from those polling stations. In Starehe, they received results from 253 polling stations out of 258 polling stations. That is in the governor race. In the Senate race, the returning officer received results from 252 polling stations out of 258 polling stations, and in the woman representative race, the returning officer received results from 253 polling stations out of 258 polling stations, and that is because the results were locked in their respective ballot boxes, and so they were not available for processing. But what the returning officer told us is that what they will do is that they were going to tally the number of registered voters in those particular polling stations that were affected, that did not present their results, and after tallying, they add the number to all the candidates and see if maybe if the candidate who emerged second will be able to garner enough numbers to merge with the
the candidate taking the first position. But even after tallying, it came to around 3,986 votes, and so the returning officer said that number could not affect the outcome or the declaration of the final results. So Cleophas, even despite the fact that some polling stations did not present their results, it could not have affected the final tally and change the outcome of the elections in the three positions. And that's why the returning officer said the law allows him, when he sees that the number is not enough, therefore he has the powers to declare that the results that he has received, then the results that he can use to declare who has won in a particular race. And that's Cleophas. So for on this particular issue, the delay of submitting the results from the 6 polling stations will not affect in any way the final declaration by the returning officer. So the results that have been read are final, and the candidates, those who are candidates and now are elect, have been presented with a certificate. Cleophas. Much Gatete Njoroge for that brief, and thanks so much for holding forth for Ramogi TV for the past 5 days, live from Kasarani. That's the county tallying center for county number 47, county Nairobi. That's Nairobi County. Thanks so much Gatete Njoroge. Nyakuramoge jongwa dhi nyime koda weche mamoko ma pod waluoni kagi kata ka pod wantiere county ma Nairobi. Wawinja ne gino mane Igadhi owacho kanyo ka entiere mbui mare mar Twitter kotenore kod duoko ma oseland kanyo ni Johnson Sakaja ema koro dhi bedo governor e county ma Nairobi bang' yudo kwan ombulu maromo 699. Owacho kanyo e mbui mare mara Twitter kowacho kanyo ni ayie kod dwaro mag jo county ma Nairobi, kendo agone jo county kendo jogo mane osira erokamano. Kowacho kanyo ni bende aresani governor ma county ma Nairobi en Johnson Sakaja, kendo wacho kanyo ni ote mage maga puoch gi pa, kendo wacho kanyo ni Nyasaye mondo ogwedh piny Kenya. Wacho ni God bless Kenya. Mano Polika Pigadhi ka entiere kanyo. Oganda osebedo gik mathoth magisebedo kanyo ka giwacho, to mano ote manoro kanyo dakika maromo 10 kata matin ne 10 bang' kane osechiw oboke ne Johnson Sakaja. Gigi duto wasebedo kanyo ka walosi, kendo waseneno kaka gigo duto osebedo ka timore county ma Nairobi. Charles Midenga, okil kamaloka mwango ka, iwacho gamane the law is very clear. Iwacho ni ka chik oyie ne jal malando ote konyo kaka Gatete Njoroge wache kacha, ka kwan ombulu modong' mapok okwan ok nyal loko duoko, in gi thuolo mar lande kendo kete ayanga ni koro jal makama dhi bedo governor moyier kata ng'at makama dhi bedo e thuolo ma opogore obede yo machalo nade. Ka irango ni nyaka sani gigo mantiere gin gik mage ma irango kaluwore kod chik miwa mana lere kapok warango gik matimore bende kaunti mamoko. Mokwongo ni abawacho ni the law is never clear, kendo ni the law is subject to interpretation. Mano momiyo wan technical or legal experts or practitioners mosome du igni madhi auchiel kadhi mbele. Koro gik mineno returning officer, county returning officer wachogo gin gik manyaka bed interpreted. Ok inyal wacho ni polling stations moko pok obiro ni to ok ginyal affect duoko to king'e ni gino chalo nade. Koro mano nyalo bedo one of the grounds mar nullification mag results mag Nairobi County. Oningo bed ni penjori ni to case every polling station, ka gin polling stations aberio, polling station ka polling station wan gi presiding officer to gi jalopne miluongo ni deputy presiding officer. Gin kaka county returning officer mabe tiyo gi ng'a miluongo ni constituency returning officer. Oningo bed ni summon jogegi tiwacho ni forms gi ere kaka gilal nwagocho tarik 9 sani ma odiochieng' mar 5 tiene ni ndalo 5 gigo dhi kany kesi gima gik mabedo declared immediately igoga kura ni to godhiambo samitimo tallying cha to ng'ato sign. Mar ariyo wan gi agents mabende gi copies gi. Koro gigi en gik modhi kune. Nyalo mana wacho ni maybe nitiere jok ma temo rocho ratiro mar jopiny. Koro oningo bed ni mano gimino timo no
oningo beni iluonge ni a measure of last resort. Itime mogik ma koro ok nyalre. To sani pok onyiso kara jowacho mana ni gigo are missing. Ok onyiso ji ni to presiding officer no to eren kune. Olal koso en kanyi koso en ei waka. Tang'o momiyo results mag polling stations abiriyo go ang'o momiyo ok nyal ketgi e duoko mate mondo wabed gi final result. Koro mago penjo maleng' ma onego bed ni penje nikech gin one of the electoral offenses minyalo chwal wachne e doho kipenje ni to results go gidhi kune to forms go gin kanyi to gibed adi nikech polling stations abiriyo gin results mabuora kabisa. Mana nyakromo ge jwang' weche ntiere kae ka watieko wayudo thuolo bende mar rango ni gik mage matimore to motelo ne mano ne wadarango ni governors mage ma oyudo loch mopogore opogore kaachiel kod mago bende ma orem to ahinya morem moko oyudo thuolo mar dok e kombegi bang' yiero ma otim sani. Wanyalo winjo ne gigo mane timore governors ma orem kuonde ma opogore opogore okinyi ma kawuono mane gima wadaranga ne sani ka wantiere kar kae gigo matimore e county mamoko okinyi ma kawuono wanyalo yudo ne Governor Maureen. Gigo mosebedo katimore nyakora moge jwang' wada mana ng'eyo ni nyaka sani komno mar Governor jogo Maureen gin jok mage. Speaker mar Senate Ken Lusaka oyombo gavana masani ma Bungoma Wycliffe Wangamati. Lusaka motelo ne yiero mane orumo ne en gavana mokwongo e kaunti ma Bungoma. Ne oyudo loch gi kwan ombulu maromo 241,695 ka ochung' gi duond bura mar Ford Kenya. Wangamati ne obire thuolo mar ariyo gi kwan ombulu maromo 137,378 gi duond bura mar DAPK. Liki Nyanjui oyombi gi seneta masani manakuru Susan Kihika. Liki Nyanjui ne ochung' gi duond bura mar Jubilee ka Susan Kihika ne ochung' gi UDA. Kaunti manakuru nyaka sani koro osebedo gi gavana adek. Ndiritu Mureithi en gavana Malaikipia kendo jakom mar kampen mar Raila Odinga mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance ne oyombe gi Joshua Irungu mar UDA. Ndiritu ne ochungi duond bura mar Jubilee e ng'wech mane ogeno yudo loch kendo dhi nyime gi bedo gavana. John Lonyangapuo ne oyier mar bedo gavana e kaunti ma West Pokot telo mokwongo gi otiko mar duond bura mar KANU higa mar 2017. Ne oyombe e ng'wech mar laro kom mar gavana e kaunti ma West Pokot gi Simon Kachapin mane en gavana mokwongo e kaunti no. Kachapin ne oyier e yiero mokalo mar tarik 9 dweni mar 8 gi otiko mar UDA. Ne oyombo gi kwan ombulu maromo 86,476. Kiraitu Murungi mar duond bura mar Devolution Empowerment Party Mbas ne oyombi e ng'wech mar laro kom gavana e kaunti ma Meru bang' yudo kwan ombulu maromo 110,814. Ne oyombe gi Kawira Mwangaza mane ochung' maonge duond bura kane oyudo kwan ombulu maromo 200,148. Mithika Linturi ne obire thuolo mar ariyo gi kwan ombulu maromo 183,859. Ne ochung' gi duond bura mar UDA. Mae thuolo mokwongo ma Kiraitu Murungi oyombi e yiero yare higa mar 1992. Granton Samboja ne oyombi e ng'wech mar laro kom gavana e kaunti ma Taita Taveta. Ne oyudo kwan ombulu maromo 23,701. Andrew Mwadime mane ochung' maonge duond bura ne oyombo Samboja gi kwan ombulu maromo 49,901. Granton Samboja obedo gavana e thuolo mar tam achiel kendo ne oyiere telo mokwongo gi duond bura mar Wiper e yiero mar higa 2017. Stanley Kiptis oyombi e ng'wech mar laro kom gavana e kaunti ma Baringo. Oyombe gi Benjamin Cheboy mane ochung' gi duond bura mar UDA. Cheboy ne oyudo thuolo mar dok e kom mane ogole bang' yiero mar higa mar 2017. Cheboy ne oyudo kwan ombulu maromo 137,486. Ka e thuolo mar ariyo Moses Lesonet ne oyudo kwan ombulu maromo 60,879. Ka Kiptis ne oyudo ombulu maromo 17,646 kendo e thuolo mar adek.
Francis Kimemia ne oyombi e yiero matarik 9 makoro duoko osewuok ayanga bang' yudo kwan ombulu maromo 52,197. Ne oyiere tielo mokwongo higa mar 2017. Ne odwaro dok e kom mar gavana e tielo mar ariyo kane ochung' gi duond bura mar Jubilee. Ne oyombe gi Moses Badilisha Kiarie mane oyudo kwan ombulu maromo 158,263 gi otiko mar UDA. Fahim Twaha ne oyombi e ng'wech mar laro kom gavana e kaunti ma Lamu. Ne oyudo kwan ombulu maromo 16,54. Ne ochung' gi duond bura mar Jubilee. Ne oyombe gi Isa Abdalla Timami mar duond burano mar ANC mane oyudo kwan ombulu maromo 24,198. Isa Timami ne en gavana mokwongo e telo mag loch gwenge higa mar 2013 kendo ne otiyo e tam achiel kende. E kaunti ma Isiolo, gavana Mohamed Kuti ne oweyo ng'wech mar laro kom gavana kaluwore gi chal mar ngima mare. Ne osingo mar siro lwedo Abdi Guyo mane en jatend kweth mathoth e kaunti ma Nairobi. Abdi Guyo ema koro biro bedo gavana e kaunti ma Isiolo. Abdi Guyo ne ochungi duond bura mar Jubilee kendo ne oyudo kwan ombulu maromo 28,946. Kamachielo, Godana Doyo ne oyudo kwan ombulu maromo 2,551 kane ochung' maonge duond bura. Mago e weche mantiere kawuok e kaunti ma opogore opogore. Awinj pachi Beki, iyudo ka jal mane jatend kweth mathoth e kaunti ma Nairobi, mano Abdi Guyo, wuok kendo dhi bedo gavana e kaunti ma Isiolo kokawo kar Mohamed Kuti ma bende osebedo kanyo ka sire lwedo gi gavana mamoko mag duond buche gi dhot miwuoke gi siasa mar laro kom mar gavana. Ochal nade kuom gavana masani ok thuolo mar dok e opis. Oyier gi kaluwore kod chama mopogore opogore. Nikech waneno kata duond bura mar UDA okawo thothgi kendo ka rango mamoko bende odhi ka Jubilee to pek pod ne nitiere kacha nikech jogo mane luwogi machiegni ahinya. Kuom report ma kamano, governors ma ok oyudo kombe, ang'o ma governors madonjo sani nyalo somo mondo kik ginuo gima ne jok manie kom sani otim? Yiero mar governors kuonde mopogore opogore manotimore this time 2022 ni sana ne thothgi noyudo yude kom nikech party mane gibedi, mane gidonje. Party mane gidonje emomiyo ne giyudi. Nwang'o ka ogol nyaka jok moko ma dier no deliver. A good example manyalo chiwo en kaka Lee Kinyanjui ma koro no yombi. Lee Kinyanjui